Moti mondo akaw pachi mogik. Joyce, adwa kono jowinjo marwa kawuono kik wabed misleaded. Nitie wach ka mok adwa na leng mok aduoko ni sani wa vijana odhi otim professionalism kata gidhi mbele gi yorgi mag somo. Mano da wasabedo kwa watch kaka iritowa. Jogi osekethonwa piny, emomiyo wasani wawuok oko kaka wa vijana. Wadwaro ni wabed e telo, walosnegi Kenya. Jodongo gi obed kaka goons, koro gimbe wachulgie gidhi giketh romo. Ok ni tiyo kodwa kaka goons mar ketho romo gi. Imiyowa pesa matin ka gisadonjo e bunge kucho cha, to koro wan yudo kwa ng'icho, wan jobless, waonge mwelekeo. Sani nwasamua nang'o wadonj walos Kenya ni otamogi loso. Wan gi jomosomo, wa vijana osomo sani moingo joma ikonowa ni sani omi telogi. Adwa ni wa vijana wuog oko, walos Kenya. Jodongo gi, Gachagua gini, Ruto gini, waket gi goons. Ombo achulgi giwinje kaka goruok goweteni tek. Ng'ato chuli ni go wadu, inego wadu. Koro gikwan wadhi mbele gi somo, wadhi mbele watim gima wan wasomo e skul. Hapana. Wadwa donjo e kiongozi ka mar loko Kenya, waket Kenya kama ber ma ng'ato ang'ata nyalo go siasa peacefully kamoro amora. Gima notimore ne Gachagua ni, nikech pod gin gi paro cha ni ginyalo tiyo gi wa vijana mar chulo. Wa vijana igi nowang', onge vijana manochul. Mako vijana mane igi owang' gi mane gisebedo ka girito mondo okonygi. Ok kamano. To ni wa vijana oyware chien, wang'i jomoko kaka tiyo kata giket jomoko e face wa kucha ni otinwa marach. Ok wadwa. Mano modogo mora. Political party amora amora mabedo formed sani, obed political manyalo endorse youths. Ma youths nyalo bedo e table mawacho kodgi wach kendo giwinjwa. Wasomo. Kane Ruto nwakono ni kaw jogi ket oko, nwa expect ni Ruto omiwa wa vijana mosomo ma jobless. Ok ni ng'ato tiyo from 20 years pod iduoke e cabinet. Pod ichak imiye tich. To wan gi wa vijana mosomo moinge man gi nyalo mar deliver. Ang'o momiyo gidwa miyo vijana chance mondo oti? Emomiyo sani wawacho ni political party amora amora ma vijana onge iye, mano da. Political amora amora maonge way mar inua wa vijana bende obed e kiongozi, mano ok wadwa. Sani wadwaro ni jodongo gi, Gachagua, Malala gini, gin be gibed e goons. Agole pesa na moro, achule, ogona ji oringe e mando e party. Kata kamano, duond bura mar DCP warito mar mondo mi wawinj ane ni to manifesto maggi biro bedo.